Nyakoro mgajwanga dakika na par tok sachiel marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e twak e chenro mano maru pinyo kinyi makawuono nyakoro mgajwang ponono kineno posters an ka mar nyisi ginore mabendo bro bedo kwa twaki okinyi makawuono kaparo ni kawuono en chieng' tarik 30 dwe mar auchiel higa mar 2023 odiochieng' mogik mano mar dwe mar auchiel inyalo paro e chakruok mar jumani chieng' wuok tich mar jumani Jatend piny mano William Ruto nochwoyo koke paro mar chik mar omenda mobedo chik e pacho kaendi manyiso ni chik mar omenda chako tiyo e dwe mar 7 lokruoge mopogore opogore ma bende biro bedo ka ineno mag osuru ema ni kaluwore kod chik mar omenda mar higa mar 2023 nyakoro mgejwang nitiere osuru ma bende omedi e mwandu mopogore opogore kidieny ka kidieny ema ni osuru makamago ok chak tiyo nyadichiel dwe mar 7 nitiere osuru kaka japiny ma bende biro bedo kichako ng'adi ma bende biro bedo kichako winjo pek mare chakre dwe mar 7 nitiere moko ma bende biro chako winjo pek mare e dwe mar chiko mano mar higa ni kanyakla kod dwe mar 1 mano mar higa mabiro higa mar 2024 omiyo doche makawuono ber kawagolo doke iti wapuonji nyakoro mgajwang mar mondo mi medre dokanda maka bende biro bedo kiyudo lokruoge mopogore opogore bed ni dhi nyiepo idhi nyiewo mo idhi nyiewo sukari mondo mopogore opogore bed ni tiyo kwana ma bende biro bedo ka ijuogi chakre dwe ni dwe mar 9 gi chienga mano dwe mokwongo mar higa mabiro duto te wabiro bedo kwan nono ni okinyi makawuono ponono ni nitiere gi ote moramora penjo ma intiere godo kaluwore kod chik mar omenda kanyakla kod ng'eto mag osuru ioro nwa lai magwa magote machuok 3:600 mbui mar YouTube do achiel kachiel kanyakla kod mano mar Citizen Digital Live itudri koda fan page mara e mbui mara mar Facebook iyuda @Sharon Ong'ao kinyi makawuono nitiere gi yawuotu lo ariyo ma bende biro bedo ka konyowa nono chik mano mar omenda ukinyi makawuono e studio antiere kage Kenneth Okwaro ma bende en jalo weche mag ochumi kanyakla kod osuru aparo ni meno kang mare mar ariyo donge Kenneth mar bire studio marwa mano mar Ramogi mana kinyalo moso oganda ukinyi makawuono kamana inya moso duto ni oyawore ero kamano kuom luonga e studio mondo wawach wechegi ke chakre kiny gi jidwa winjo pek manyacho wawacho ni biro winjo koro ero kamano ero kamano inya kendo machiegni nyakoro mgejwango pogre kod Kenneth bende antiere ka gi CPA Evans Ogutu ma bende biro bedo ka tudre kodwa e yor lonya mano mar mbui Evans in bende kinyalo winja amosi ni misawa ido wakintiere county mane angeni Evans biro bedo kwa tudre kod kinde thuolo manok nanene mana kodonje mbui mar Zoom angeni biro bedo ko tudre kod achak mana kod Kenneth odiochieng' makinyi chieng' tarik 1 dwe mar 7 kiny bende chieng' ngeso wacho ni watieko juma ka watieko bende dwe odiochieng' makiny waroko juma manyien osuru bende jatend piny osechwe koke mano chieng' wuok tich mano mar jumane japiny biro bedo ka winjo pek mane mana konyalo chako gi osuru michako ng'adi chakre odiochieng' makiny okay chik mane jatend piny okete lwete nitiere osuru mang'eny to kaka ni wacho sama ni chako ni opog gi kidienje mang'eny nitiere machakore tarik 1 kiny nitiere mabiro chakore tarik 1 dwe mar 9 alafu nitiere mabiro chakore tarik 1 dwe mar 1 higa 24 koro wanyalo chako gi makiny chakore kiny kech nitiere moko mabes already nitie ji mang'eny mawacho oko kanyo ni dhi ng'adango koro ananeno mokwongo iluongo ni turnover tax koro turnover tax ni en jok matimo osuru ohala matindo tindo ma nyalo loso $1 million nyaka $25 million e higa koro jogi nitiere osuru mibiro ng'adgi miluongo ni turnover tax mar 3%. Chon nyocha en 1%, koro tiende ni omedore. Turnover tax tiende ni kiuso nyanya to nyanya temi uso. Kiuso 100,000 tidwaro ni 3%. Mane giko mar higa. Yes, giko mar higa lakini gin ibo kadwa ni orogi after aparo bang dweche adek. But kaka onego beni itimo to ka higa orumo te tisetero 3% no 10 e serikal. Kuro mano turnover tax ni mar mondo mi kata mana waya moro nera moro mano ko kata samoro mane ohala ngeni samoro dhok mitiyo godo mago chumi gi samoro nyalo bedo matek mana kinyalo wacho ni turnover tax ni mana kinyalo nyiso jakwaro mgejwang nikech koro imede ka wuko na tamala 1 nyaka kwa na tamalo 3 to ma chakre odiochieng' makiny koro turnover gi kisungu tiende ni gima uso
kata gimiloso bia ohala mitimo. Koro kaka natiyo gi example mar nyanya. Ka in ng'at ma ono nyanya e chiro, to kawuono iuso 2,000, tigo atamalo 3 mar 2,000 no tiyudo ni en pesa adi. Mano onego gin osuru mioro ni jo sirikal. Koro igoya kamano nyaka chop dwe, asedigo nyaka dweche 12 to ibiro neno ni ibiro miyo jo sirikal pesa di. Koro turnover opogore gi profit. Ing'eni osuru onego bene igoyo yuto profit. Lakini turnover tinde tiyo go nikech sirikal dwaro pesa e yo mang'eny, to chandore gi kaka ginyalo nwang'o pesa magitiyo. Koro gidwaro ni imiyogi chuth, kata kapok idhi igoyo ni wang' ne ayudo pesa di profit. Koro turnover tiende ni gimoro amora miuso mitiyo total neno mane mwago atamalo 3 mwawacho. Erokamano ahinya. Bende Kenneth Aguni, erokamano kuom chako gi turnover tax. Nikech ang'eni japiny na samoro na dwaro mar mondo mi wachak gi wach EPRA. Ang'eni wach EPRA ni be mantiere dho jopiny, nikech naneno milome moro ma bende duol mar EPRA, mano duol mochung' ne teko, nochiwo odiochieng' manyoro. Milome ne nyaka Oramga Jwang' kok ni nene wan kamar nyisi. Naneno ka duol mar EPRA bende ochiwo milome ni chakre odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo nengo modhi manyien. Ting'eni Kenneth, pile ka pile duol mar EPRA gijaloko nengo mag modhi dwe ka dwe chieng' tarik 14. To ma timore nikech wach mar chik mar osuru ni. Koro odiochieng' ma kawuono be ne gichiwo osuru manyien kata ma bende ibiro bed ka ijuoge modhi. Nikech naneno ni ka osuru mano mag modhi owuok kwana atamalo 8 nyaka kwana atamalo 16. Manyiso ni medruok dhi bedo ka e nengo mag modhi mopogore opogore mana siling 10 gi wiye. To ma en achiel kuom osuru ma bende chako odiochieng' makiny. Macho ni otieno ma piny orugo odiochieng' makiny nengo modhi bo bed ka osemedi. In fact, nyoro kado to ne nitiere lain mabor kama akawega mafuta. Kuonde miloge mo. Ge ji ne dwaro ni mondo pong' tank kapok ogol bei manyien. Nikech omed atamalo 8 matiende ni dhi medo bech gik mang'eny. Chakre gi mafuta kende no dhi medore katin to gi siling 10 around there. Then koro nitie gik mang'eny ma cabbage ma auto medre to gidhi medre gik ma ni e sekta mar modhi go. Naneno kata mana jowuoth migawo mochung' ne mano duol mochung' ne wuoth bende nwacho ni ka medruok mar mauta nitiere gini bende gibiro yudo hinyruok. Nikech ka in gi matatu to ne inyiewo mafuta 180, koro en 190. Ing'eni mano dhi nyaka en be chak imed ne jowuoth. Matiende ni kiny wabro expect ni okaw kiny to gimoro wuok tich ka idhi idho to kama nyocha idhe 20 nyaka iwinj kaka idwaro moro matin e wiye. Demo mena dwani mondo wapuonja kwa Oramga Jwang' nikech okiny ma kawuono mana kinyalo ketina mana moko kuom graphics ya munya kwa Oramga Jwang' kaluwore kod medruok mago mag modhi mago ma bendi ne TV ni kanyo nya kwa Oramga Jwang' chakre odiochieng' makiny EPRA wacho ni gilande odiochieng' ma kawuono nengo modhi manyien iwinjo ni kwana atamalo medi mago e VAT osuru michoko ne modhi mopogore opogore ka wuok kwana atamalo 8 nyaka 16 ma bende chakre odiochieng' makiny kintiere bura Nairobi nengo mar petrol ang'eni sani uso siling 184 donge komed siling 10.26 petrol idhi nyiewo nengo mar siling 100 gi 95. Ang'enya kidieny mar petrol nyaka Oramga Jwang' nyalo ng'iewo diesel gi mar mauta mar taya kanyo kaluwore kod sa petrol ni emba bende samoro gi diesel wacho ga ni jakelo medruok e nengo mag wuothe bende nengo mag manufacturing loso mwandu mopogore opogore wabiro bedo kwaneno pogruok. Kisumo petrol ibiro bedo kinye nengo mar siling 194, Siaya 195, Homa Bay 195, Migori 196. To nengo maka magi bende irango ga. Ing'eni nengo bende kirango iwacho ni jok manitiere gwenge mag kadho wadh nam chumbi ema bende winjo wega kaluwore kod nengo nikech gichiegni gi dho wath donge gichiegni gi port. Joma nitiere gwenge kaka maga kaka Mega Imbo aparo ni gibor king'iyo kilomita mawuok e gwenge mag kadho wadh nam chumbi to magi nengo ma bende ibro bedo kineno odiochieng' makiny. Koro mana kaka Kenneth nosewacho kinyalo logo mo odiochieng' ma kawuono logi aloga en mana ni makata logo mo kata iket full tank odiochieng' ma kawuono dong pod rumarum. Alafu mano bete maseche moko oko advice tino tema ahinya nikech nyalo kelo iluongo ni imbalance e chiro mar mafuta ka ji mang'eny odhi ni koro dwa dhi pong'o
tangi gi to gin jok manyiewo 1,000 2,000 koro ng'at mane dhi kelo mafuta ma ji nyamodho ji 100 ji 20 osekawo dhi koro nyalo affect bei manyalo miyo bei chak dhi malo moingo kama osedhi. To bende ang'eni kata mna odiochieng' ma kawuono nitiere kata mna kembe malogo mo ma bende samoro bwacho ni girumo gi mo mar mondo mi gimed nengo mar mo mondo kachopo odiochieng' ma kiny nikech kaka mna paro kinde man bende nantiere nok mar modhi bende naonge pacho kaendi kaka nengo na nitiere. Dibede mane samoro gimwa nyalo bedo ni wanene chirni ma pacho kod odiochieng'. Koro nitiere miluongo ni panic buying ma ji nyiewo ni gineno ni ka koromo wik mabiro dhi bet bei mabalo koro ji nyiewo mang'eny. To nitiere jok matimo hoarding. Tiende ni ikawo tikano mondo irit ni bei omedre mondo ius ne ji mondo iyud mapato mang'eny maingo kama inyalo yudo. Koro an aparo ni bei to EPRA dhi wacho osewacho ji orit arita kiny ginwang' bei mane pump en mane mondo wa maintain price. To ka koro giseketo nengo obedo siling 195 mane lita achiel mane nengo mar petrol. Dibete chieng' tarik 14 kendo gichak gilandonwa bei manyien nikech EPRA gintiere gi modhi ok ni ka koro en siling 195 ema bende biro bedo katayowa e kinde thuolo mar higa achiel nyaka hik omenda rum donge. Ok ing'eyo ni mafuta wanyiewo pinje maoko. Koro pinje maoko bei luore. Seche ma bei ni malo seche ma bei dok piny. Koro jo EPRA gima ng'iyo gani okele gi bei machalo nade. Koro bei emomiyo gicheke ga tarik 14 kata tarik 14 ing'iyo ni dwe ni nwaomo gi pesa di to gimende. Koro ok owacho ni sama mede ni wan gochopo 194 kosebedo gabich ni koro mane gikone. Nyalo bet ni bech mafuta kendo dhi omedore e chirni ma pinje maoko. Samoro gimoro dhi otimore kendo Ukraine kata otimore Russia kata otimore Iran kuonde ma iomega mafuta manyalo miyo bei dhi malo. Seche moko bei nyalo dok piny. Ok ndimo ni kowach ni en tamalo 16 to koro bei nyaka dhi malo. En tamalo 16 to depend kuom kaka chirni maoko kuma ome mo bet. Aparo ni kanye lero makare nyakoro mga jang pod watemo manyo CPA Evans Ogutu ka onwa yude kokale yor lonya mano mar mbui wabiro bedo kwa tudre kode koro nikech Kenneth wasewacho turnover tax mabende koro medore kwa buok kwa natamala chiel nyaka kwa natamala dek waseloso kotendre kod mauta na ng'ino nyalo bede nyaka macha tonga koro nyakoro mga jang biro bedo kwa winjo pek nikech ka koro mauta semedre chakro doche makiny nyiso ni nengo mar wuoth bende dhi medre nyathini kan tiere half term samoro ka onodok samoro ne skunde maboyo mok chiegni gi kama idake nyiso ni kata mana nengo mar wuoth bende koro dhi medre nengo mag mwandu mopogore opogore dhi medore nikech kembe mamoko nyaka ti gi modhi kaka diesel samoro petrol mar nyayo mwandu mopogore opogore. To kata mana ing'eyo ni gik matiyogo gi nitiere jok mating'o gi kagolo gi kata tero gi e chiro to seko gitiyo gi samoro tiyo ga piko samoro tiyo gi tuktuk samoro tiyo gi lori to jogo te nyiewo mafuta. Koro sama kama bech mafuta dhi malo to nyaka wang' omed bech gik matindo tindo kata mana lot kata mana chai gigo te nyaka wang' dhi mede nikech omed bech ahinya nyaka mogo bende ji geno winjo ni biro bedo pesa di ang'eni kinde ma kamagi nitiere jok makeyo oduma nosechiek gwenge mag Kaluo na lemo juma mokale en geno mara ni odera ni bende biro bedo kadhi gwenge mag Kaluo wadhi wamoti wang'i kata mana ne cham chal nade nitiere bando ma bende samoro yawa nopidho samoro chiek en mana ni samoro mar mondo mi olokre oduma molokre mok kuon nyaka tuo koro e kinde ma bende igolo kata mana cham e puodho tiyo gi mo manyiso ni mo nyaka bende ng'ato kete iye kanyo makel medruok mago mag nengo mag mok kuon obed modhi mopogore opogore duto te nyakoro mga jwang wabiro bedo kwang'iyo kaka nengo makamago biro bedo karengo. Kenneth waseng'iyo ariyo mane dwe mar abiriyo ma bende biro bedo kalokore kopogore gi mano naneno bende jok ma yuto gi buop maneno ka jok ma yudo sara mane kinde kwana mano e kinde siling 1,500 nyaka 1,800 bende ko chopo giko mar dwe mar abiriyo kichulo gi sara gibiro bedo ka giwinjo lit pek biro bedo nikech kwana tamala no kibiro ng'ad mathoth mano pei mag jok ma yudo yuto mathoth. Koro jok ma chamo sara ma chulo dwe ka dwe koro sirikal no dwaro ni ka nitie jok ma yuto mang'eny ing'iyo gi kaka jok ma yuto mang'eny ma okalo 1,500 koro
ya 1,500 nyaka 800 oketi 32,000 atamalo 32.5 chon nyoche en atamalo 30. Koro mae dhi miyo jok ma ne chamo osara maingo 500 dhi chulo osuru mang'eny. Mano net salary ne gi dhi dok piny donge. Chakre gimoka ng'e aparo ni giko dwe mar 7. Aparo ni kisani aparo ni ng'eny ji osechul payroll osekalo. Lakini koro dwe manyien koro gidhi neno difference no. Koro nikech naneno kanyo kapo nono ni nyakwar Mgajwang' iyudo osara mano mar siling 1,500 mano gross kapok ong'ado osuru donge. Kapo nono ni iyudo gross salary mar siling 1,500 pay manyien mano mabende ibro bed ka ijuogi en kwana tamalo 32.5. Aparo ni mapek mabende gibro bedo ka gichako winjo e giko dwe mar 7 mano dwe makoro wadonjeni. Kiyudo siling 1,800 gi wiye kaka jod bura jatend piny gi mamoko kapo nono yudo omenda makamano kata bed ni in managerial positions lakini nitie oganda ma tinde nitie ji mang'eny kapo nono yudo siling 1,800 gi wiye kaka gross salary mapok ochuoge kata mnong'ade suru e giko mar dwe mar 7 kore ng'ade kwana tamalo 35. Joma na yudo siling 1,800 gi ng'ado omenda maromo nade kaka pay ng'ada ji 30 standard bora nino sekalo 500 ng'ada nena 30 kaka ng'ado ji te. Lakini koro nikech gineno ni kanyo nitiere kama inyalo nwang'e pesa koro emomiyo in fact sama ne okwongo nokete aketa ni 500 kadhi malo tene 35 lakini public participation mane ji otimo cha ema nomiyo nodwok matin ma 500 nyaka 800 nodwok ne 32. Erokamano ahinya gisane winja nena bende wendo wa machielo mano CPA Evans Ogutu jalo nyoche mag omenda kod osuru ma bende tudre kodwa e yor lony manyasani. Evans agoni mos kuom tudri kodwa modeko kaluwore gi mok nyal geng'a ng'eni samoro mbui bende nyalo ga kelo achiedh nade makoni kod kocha. Mana kinyalo winja misawa ichiew nade ineno wakanye kintiere county man Evans. Erokamano ahinya Sharon, gwenge mag Nairobi Migori chiyo maber kendo waneno wach moro madwa wachi. Otherwise nyakwara Mgajwang' wacho weche mag ushuru ma kata budget wa mano bedo passed to gi Finance Act gi chike mag ushuru madhi bedo ka koro tayo wa chakre sani chakre tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa mabiro. Nitiere chike ma koro nwakalo ma koro chako tiyo chakre kiny manyiso ni the financial year kata fiscal year mar government machakore tarik 1 dwe mar 7 higani to dhi rumo tarik 30 dwe mar 6 higa mabiro. Mana kaka osiepna mani studio osewacho nitiere changes manyaka koro wa expect ka dhi timore nikech ineno ka budget mar the Kenya Kwanza administration kaka nochakore gi fuok ma en go nyiso ni sirikal nyaka koro iluongo nang'o otwe kanda mondo mi gigi duto te oyudre. Mokwongo taxation kata mar fuel nengo mar mafuta nyaka idhi the Energy and Regulatory Authority the EPRA koro nyaka dhi kelo ng'eyo ni kawuono gidhi kelo nengo mar mafuta manyien. Yomi ineno ka nyoro kata nyocha ji ne temo jaso tengni gi mag kambi nikech nengo mar mafuta sani to koro nyaka change. Basto nikech chik mosekal tax be koro en go. Manyiso ni nengo mar mafuta gi nengo mar gik moko manie dukni nyaka koro medre. Kwa ng'iyo matut kendo jogowa ma tiyo man gi msara kata manie public sector to gi private sector sani koro msara kata gimiluongo ni take home nyaka koro gidhi adjust.
manyiso ni king'iyo matut jok mane osegike third rule kata two third rule manyiso ni nitiere pesa ma osegike mogik koro nyaka bed gi defaulting moro matin nikech gidhi yudo ni pesa ma koro gidhi kawo ka gima gidhi go ot tok dwe mar abiriyo to koro dhi dok piny matin nikech inyalo yudo ni tax moro maniluongo ni housing levy chokel to gi jowa ma dito ma koro ne an pesa mang'eny moloyo 500,000 kadhi mbele gimbe kane gise commit pesa no kuonde moko nyaka koro gidhi e sala review of their net pay nikech magi duto bro bedo kaka problems ma gikelo nikech the finance act kata chike ma komenda ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Vance, kendo awinji maber. Nyakwaru mga jong mana kalero ni nie kinde ma bende osuru ma kamagi koro biro bedo ka ijuogo e mwandu mopogore opogore. Wang'e ni chieng' tarik 15 mano mar dwe ni bende nosom budget mano mar komenda mar higa mar 2023 nyaka 2024, budget mar siling trillion 3.6 ma bende osuru kaluwore kod Finance Act mano mano chik mar omenda. Koro piny owacho geno ni kaluwore kod osuru makamage gigeno choko kwan mar omenda maromo siling bilion 289 mano mar mondo mi ochwal budget mano mar komenda mar higa mar 2023-2024. Ang'e ni waseloso kotendre kod osuru mago mag dwe mar abiriyo. Machiel ma bende wiwana wil en housing. Ing'eni wach housing cha bende kik wiwa wil ne dwe mar abiriyo ka michako ng'ade. Mano kwana tamala 1.5 in jatich ibiro bedo kigolo kanyakla kod wuon tich mondiki tich. Wach ma kama nyalo bedo ka kila chiedh nade akini ni nene nade Kenneth. Wanyalo bedo ni wanyalo lalo tije nikech kambi ka golo ni kwana tamala 1.5 kambi samoro ntiere gi jotije 2,000. Mano chaka gima ochako golo kendo nus salary koso nene nade. Ing'ere wach ni ji mang'eny nyoche otemo lose gi sirikal mondo oparane kendo to nene ni sirikal neno matek ni en gima nyaka gitim to jok ma olonye wicho chumi no wacho maber ni ok en gima ber nikech kaka iwacho 1.5% ni en mano mar ng'at matiyo to wuon kambi bing'eni chak chulo ni 1.5 to maging'eni pesa te mane ng'acha olo to bende nawinjo ni ka gisechoko 1.5 no chopo osuru mari oyembo choko mar nek bende ochule kinde thuolo mar ndalo chiko koka mano to ichaki juoge kendo osuru fai more go e kanyo ng'eni ot to en gima ber jok maonge ot nyaka sirikal tim matek mondo konygi mondo gidag kama ber lakini osuru ni nitiere kaka odhi hinyo ji sana jok man gi kembe matindo ma neko kachako ma samoro indiko ji 8 indiko ji 5 ma imbe cholori mondo ichulgi osara mapile maka koro med ma to biro chando jok ma wuon kembe ailago makendo kochako mede wach fine mabiro kelo case gi jo tayari to onyalo chendo lakini en gima koro en law chon ne wacho ni bill sani koro en paro mar chik sani chik sani koro en chik makoro onge gima nyalo timo nyaka wang' ng'ada ka ondike gi sirikal kata kondike gi kambi ma binafsi koro mano en be obro punguza pesa ma ji ntiere go gide to ntiere moro kendo be mananeno ka ne wanya wacho mar jok ma jo gaming kata jok mantiere ginene mago kore winners joloch e weche maka ket kod magi donge nikech kinde ma jomoko winjo pek bende jomoko biro ka winjo wega yeka sana nitiere excise duty moro kanyo mano keti do ni gimomiyo wacho ni gin winners nikech nitiere reprieve moro kanyo mano keti ni ibiro kawo mana withholding tax mar atamala beach lakini kuom difference mar pesa mani keto sama ibet to gi pesa minwang'o koro kanyo be jok mantiere betting gi lotteries gi ne wachro ne chando gi ni onyalo punguza mapato gi
but reprieve mano ket kanyo no par sama no miyo negi yie mondo we mondo dhi mbele. Erokamano ahinya. CPA Evans Ogutu mana kintiere kaunti ma Migori kanyo isebedo kiwinjo kata mana ka kwatwak nowacho ni osuru maket kod magi nikech wapuonjo nyakwara Mugaji wang'a nikech osuru manochik kaluwore kod chik mar omenda ma bende jatend piny nosechiwo e koke japiny chako winjo pek mar chakre odiochieng' ma kiny mano dwe mar 7. Koro nwang'iyo mana kidieny ka kidieny. Dwe mar 7 giwinjo pek mane, dwe mar 9 giwinjo pek mane, kanyakla kod dwe mokwongo mar higa mabiro nitiere chakre chieng' tarik 1 mar dwe mar 1 mar higa mabiro be nitiere kuom osuru ma bende biro bedo ka ichako ing'ado. Dibed ni wawe moro dwe mar 7 ka kapok wang'iyo dwe mar 9 ni gin osuru mage ma bende biro bedo ka ijuogo japiny. Kenneth. Kenneth, waulos gi CPA Evans Ogutu Musainya. Erokamano ahinya Sharon. Ing'e ni ng'eny ushuru madhi hinyo japiny kata ng'eny ushuru ma affect the common mwananchi, ng'at moro mapiny kabisa, taneno mana ka gichakore dwe mar 7 ka, nikech chakre tarik 1 dwe mar 7 VAT mar petroleum products ento koro ichake sani, manyiso ni pek ne ichako neno tarik 1 dwe mar 7 nyaka higa chon. Ichak iyudo ni pek ng'ama ne nie e sirikal mane tiyo gi payslip kata ng'ama ne nie private sector matiyo gi payslip, embe pek ne nochakore tarik 1 dwe mar 7 ni. Kichak ing'iyo other sectors mag iwacho na nyaka mine matindo matiyo ma nyithindo, jok manigi nyithindo matindo matiyo gi diapers. Diapers ma wacho ni imported cha embe ushuru ne, nikech giwacho ni gidwa promote local industry, gidwa promote jowa ma loso gi ei Kenya ka. Manyiso ni kane watiyo gi maoko, embe nengo ne omedore mana gi sani. Jok mane tiyo gi imported rice, gimbe nengo mag ushuru gi ochakore mana sani. Jok matimo betting, neno ka ushuru, nikech sirikal neno ni ji mang'eny neno ni gik machalo betting gin gik moko ma addictive, manyiso ni ng'ato hero time manyalo loyo tich man gi nengo, mano be usuru mana momedore gi sani. Lakini nitiere yot mibe japiny ma wachako yudo chakre tarik 1 dwe mar 7 kaka sirikal temo jiwo ni kik wabed ni watiyo gi yore mag maka kata yien kwatedo, koro nengo mar gas, liquid petroleum products sani gichako duoko piny. Jok machulo mane ose establish, jok mosegero udi machulo rent, iwacho ni machoko rent, iyudo ni turnover ni rental income tax mane en ga 10% on your gross, 10% mar pesa duto miyudo weche mag rent, sani giduoko piny to 7.5%. Koro subsidies mag fertilizer, nikech ineno kaka sirikal mar Kenya Kwanza migawo gi mar bottom up economic transformation and climatic adaptation agenda margi, nitie areas magitemo ng'iyo mondo mi areas go oyud nafu, mondo mi jok machakore tarik 1 dwe mar 7 ka sani to chak yudo kaka manufacturing sector, gitemo ng'iyo ni ing'ama manufacture implements, ing'ama manufacture utensils. Chakre tarik 1 dwe mar 7 dwa mi thuolo mondo mi iyudo kaka inyalo yudo pesa ni manitiyogo e loso kemni mondo mi gigo chako donji. Chakre tarik 1 dwe mar 7 jopur mag rech ei Kenya ka dhi bedo maber, nikech iyudo ka gitemo keto usuru ne ng'ata manyocha kawo migawo mar kawo rech, mar chamo rech moa oko, kata manyocha kelo rech koa oko e nengo mayot. Koro manyiso ni nitiere gik moko machakre tarik 1 dwe mar 7 ahinya ma affect japiny, to en nengo mar mafuta ma gidhi yudo, nikech mafuta iwacho ni production is a value chain, ok en gimoro achiel matimore dichiel, manyiso ni nengo mar kama idho godo gari mas gi 50 sani inyalo chaji 200. Sama inyalo dhi e supermarket chakre kiny, inyalo yudo ka nengo mar mo, nengo mar sukari, nengo mar sabun omedre nikech weche mag ushuru ma koro odhi oketie e mauta. Koro ng'eny
gik ma in a short term ng'eny gik ma affect oganda wa sani to dhi chakore tarik 1 dwe mar 7 kendo effect gi kata impact margi dhi bedo realize in the next few days kata few months. Kamano. Erokamano ahinya ilero kanyo makare Nyakor Mgajwanga. Ote magi benda neno, ote chalolo, ote yorono lai magwa magote machoka rede ka uchiel no nano ka jopiny nitire kod penjo mathoth. Ahinya nyaka luore kod osuru mabendi chako jog jopiny chakre odiochieng' makinya. Orage abiro bedo kasomo gi bang' thuolo manoko. Kamano gi sani dakika en 40 tok saa 1 mar okinyi. Yena mara mondo biako yo matin. Aduogi ote magi penjo ma intiere godo ne welo mabenda ntiere godo e studio kik di mabor. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana tayako ka kuku tu. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyakor Mgajwanga machiegni kende okang' mar 2 wadhi nyime gi twak e chenro mano mar piny okinyi ma kawuono mbaka kata mana paro mabende wachwalo ni en kotende kod nono chik mano mar omenda wang'e ni chakre odiochieng' makiny chieng' tarik 1 dwe mar 7 nitiere osuru Nyakor Mgajwanga kaluwore kod chik mar omenda mabende nosekadhi mano e kinde thuolo mar jumani chieng' tarik 1 jatend piny nochuo koke en mana ni naneno kanyo ka bende jakedne ratiro mag oganda mabende en senator e county mano ma Busia Okiya Mtata bende nodhi e doho koro nyiso nang'o nikech bende owacho ni kalo chik mar omenda makama kata bende jatend piny nochwe koke chik mar omenda makamano nokoter e od bura mano mar Senate bende nyalo bedo ka loko weche anakia paro makamano biro bedo kinyisa awinja dena koko mano kiny makawuono ponono ni Okiya mbui mari Okiya TV mari antiere gi Kenneth Okwaro e studio mar county mano ma Nairobi kanyakla kod CP Evans Ogutu mabende tudre kodwa e yor lonya mano mar mbui e okang' mar 2 adwaro mar mondo mi watwake nikech aneno ka saa ringo nyalo wewa oko kapok wanyiso Nyakor Mgajwanga osuru mabende gigeno chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9 nyaka chieng' tarik 1 mano mar dwe mokwongo mar higa mabiro wasebedo kwa nyisi osuru
pek mabedi biro bedo kiwinjo chakre odiochieng' makinya. Mana kachako kodi Kenneth Okwaro mar mondo mi watieki samoro kwa wuo osuru moro oko mabede japiny biro chako winjo pek mar chakre odiochieng' makinya. Samoro mawaweyo kapok wadhi machako dwe mar 9 gi chieng' tarik 1 dwe mokwongo. Ano nitie ariyo moko. Achiel mokwongo jok ma timo tich ma digital content creation, jok mantiere social media. Nitiere osuru mane sirikal oketo tamalo 5 ma pesa duto magiyudo. Kuro mano achiel mane kaneno kane wacho seche jok matimo kaka influencing, jok maloso video matino tino mantiere social media, mano biro affect gi. Sama ne waloso e wach rech, ne wawacho ni nitiere osuru moketi atamalo 10 ne jok ma import rech. Ne en paro maber mondo kony jok ma jolupo kata jok matimo fish farming e Kenya. Especially rech mane ya China manyiche chando jok ma uso ka. Lakini aneno ni short term ndalo mabiro mokwongo gi onyalo medo miyo bech rech odhi malo ne jok ma chamo rech. Nikech sama i medo bech mabedo important mana kaka nowacho mar mchele gi ang'o mabiro wuok oko. Sama mano medo beche omedre to maiye ka ipukwa kito supply chains mondo oginene o adapt to onyalo yudo ni bech rech seche moko dwe mar 7 ni kata dwe mar 8 pod odhi malo nikech mag China kata manyoche wa import go. O med bech gi koro ji ok import gi ahinya. Ero kumane nyakom lero kanyo makare. Koro nyakoro mga jwangi ni gido mara ni sewinjo suru mabendi bro chak ng'ada chakre odiochieng' makiny chieng' tarik 1. Koro wadhene chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 9 kanyakla kod chieng' tarik 1 mar dwe mokwongo mar higa mabiro. Kinyalo mana winja CP Evans Ogutu. Inyalo mana nyiso wane moko kuom osuru mage mabendi bro bedi ka ing'ado mar mondo mi japiny obed gi ng'eyo. Sharon, kama na ineno ka sirikal no kelo migao kata mana mag iluongo ni ne gikawo migao ing'iyo gima ne jo Kenya wuoyo ahinya kabisa, ne giwuoyo gima iluongo ni finance bill masani koro iwacho ni en Finance Act. Finance Act no keto migao king'iyo schedule margi mag ushuru ne giketo ni ere ushuru mobiro chako choko tarik 1 dwe mar 7 to ere ushuru mobiro chako choko tarik 1 dwe mar 9 to ere ushuru mochako choko tarik 1 higa mabiro. Ne gitaga gi mondo mi kata ne gichiwo ne gichiwo nafas ne moko nikech moko no kinyal chako implement kata ok inyal chako keto gi e chik gi sano nikech of some structures mane nitie igi. Mana kaka nwasewacho ni en ushuru mane chakore sani, en ushuru mane idhi chak iluongo nang idhi chak e period mabiro, to en ushuru mane ma idhi chak higa mar 2000 higa mar 2024. Koro mago e categories 3 mane oketi mondo mi ushuru ochokie. Wasewacho mokwongo kendo watemo lero ni nitiere ushuru machakore gi sani to nitiere ushuru machakore after 9 months to nitiere ushuru machakore dwe mar 9 to nitiere ushuru machakore 2024. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kinyalo keto minyalo kata mana medo pachi kotenre kod gik ma weche mabende CPA Evans Ogutu oseporo mana kotenre kod usuru michako ng'adi dwe mar 9 nyaka dwe
mano mokwongo to bende ber kwa nyiso nyakwar mga juang kapo nono ni iwinjo kwa nyisi ni ichako ng'ade dwe mar abiriyo ok nyisi dwe mar abiriyo kende emibiro bede ka ing'ade en ma bende biro bedo kadhi mbele nyaka hik omenda mano mar higa mar 2023 24 orum donge japiny kik bede gi gwenyruok moro amora no ni en mana dwe mar abiriyo kende ni ka koro mano rumo to koro dwe mar 9 kende koro kibienje bro de kama nyaka chieng' oro chako tim finance bill ma higa manyien aparo nitiere ariyo moko ma biro chakre dwe mar 9 tarik 1 mokwongo nitiere miluongo ni export investment promotion levy moket atamalo 10 ne gik ma imported kaka klinka miloso godo simiti kaka chumbe to gi gik miloso kod otese matiende ni kidhi nyiewo gimoro amora mantiere gi gik machalo mawachogo to chakre dwe mar tarik 1 dwe mar 9 nyaka wang' bei medre e kuondego gik matiyo chumbe otas to gi klinka itiyogo kuonde samiloso simiti machielo en miluongo ni digital asset tax jok ma uso gik ma waluongo ni cryptocurrency kaka jok mantiere matie mtandao ma uso cryptocurrency oket digital asset tax ma oket atamalo 3 makoro ka in ng'at ma kijana ma tiyo online mane nyiewo bitcoin kata inyiewo gik machalo kamano to iuso to koro nitiere tax ma biro chakre dwe mar 9 tarik 1 ma ka mane biashara ni mitimoga to biro nitiere kaka biro affect profit mibiro yudo chakre tarik 1 dwe mar 9 aneno ni ariyo go ema the main ones mago samoro nyakwar mga jony nyalo bedo ni ok onyal winjo ahinya kaluwore koda weche mabende nyalo kata mana kelo lokruok mare donge kok ma nyakwar mga juang mana ka pile ioronwa ote lai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui mar YouTube iyudo wa bende achiel kachiel nyalo oro ote gi kanyo penjo moro amora ma intiere godo kaluwore kod osuru maket kod magi ioronwa penjo makamano antiere ka gi Kenneth Okwaro kanyakla kod CPA Evans Ogutu jolony weche mag ochumi kanyakla kod osura ida ote mabende biro bedo ka somo ka ote mabende sebedo ka ioro nyakwar mga juang ng'eni ote nitiere kanyo janeno marwa Jackie Nyarmudi iwacho ni Sharon iwacho kanyo ni EPRA medo nengo fuel kawuono mana dier mano kaluwore kod milome mabende na gisechwalo iwacho ni I hope this will be now once and for all ok gichak medo after I don't know after 3 weeks mani bro bedo kilero Kenneth wach makamana ngini nyaka mienje aya brother Kuku George mar Thimlicho Inga Migori County iwacho kanyo ni Sharon Penyina CPA kod Okwaro ni to kabech mwandu omedi to nuengo mano mar jo Kenya Kwanza nukete otema kamano tan nuko chako gole yamo mana kinyalo mana ketnwago kendo mano mar brother Kuku George iwacho ni mar Thimlicho Inga County ma Migori Penyina CPA mano ke Evans Ogutu kanyakla kod Okwaro ni to kabech mwandu omedi to nuengo mar jo Kenya to dok chien manyaka employers odwoko jok magindiko chien kembe moko be oluoro ere kama jopiny dwa yude pesa maginyiewogo mwandu makamago aya ote mogik mano mar Alban Otieno iwacho ni gigo wang'iyogo gigo be wadakgo ok bi bwogowa kata mana matin mano kore mbawach donge naneni Alban kaka mana awinjone na CPA Evans Ogutu penjo mabende joneno magwa penjo Jackie Nyarmudi nowacho ni ogeno ni EPRA kalando nengo duche makawuono en nengo mabende ok bi chak loki ding'is Jackie Nyarmudi nang'o CPA Evans Ogutu erokamano ahinya Sharon achiedh nade kanyo musainya CPA Evans Ogutu mana Kenneth Okwaro wacho ni wach makama mokwongo oshuru omedi to adieri yudo kaka ng'at mondiki niga gimiluongo ni annual increment mar pesa gi annual increment kata mana ng'at manondiki e sirikal kata kapo ni in gi annual increment in private sector ok obedo commensurate to the new taxes yani ok en kiwango mar tax manyien go
to nyaka jine mana matek kata mondo miluongo ni readjust nikech adieri king'iyo the tax basis ineno kaka sirikal omedo keto tax basis obedo broad manyiso ni gidwa tap ji mang'eny obed cholo osuru to yor nweng'o to giyudo ka programs ma gidwa keto in place ok en program moro machako miyi pesa gi sano. The only thing ma ginyalo wacho ni in there giwacho ni kopo ni ochok pesa mar housing mar 1.5%, to jowa ma nie informal sector kata jowa ma timo tije mag mjengo kata plumbers kata welders kata electrician biro yudo tich. Tadieri kae ng'iyo ni nitiere broad sector be ma employ ji mang'eny kata mar apiko ni kopo ni gin medo nengo ahinya ji mang'eny nyalo kata ng'iyo ni kar idho apiko to koro onego kata wuothi, manyiso ni jok mane nitie sector go mang'eny kopo ni medo negi nengo mafuta mang'eny ok ginyalo yudo mijiwo mar choko pesa kaka ne gichoko. Omiyo kata manyocho kawo apiko go e loan ibiro yudo ka loans go chak ywa kaka apiko go chak ywa. Omiyo adieri makende ni king'iyo the sector kata jowa mane tiyo wala matindo tindo manie iluongo ni small traders gi, to nengo mar mafuta in a short run dhi affect gi nikech migawo mar sirikal mar piny owacho mokalo ne focus ni gidwaro keto subsidy e consumption, manyiso ni ne gitemo geng'o nengo mag gik moko kik odhi malo ahinya ne ng'at madhi kawo gigo ka nyiewe duka. To sirikal masani to nigi program nigi subsidized production, manyiso ni gineno ni inyalo neno matek e muda ma chuok to mbele kanyo to dipo ka oyawore ni, manyiso ni it's a very ambitious. En program moro ma kopo ni odhi negi maber to nyalo dhi maber. En mani kapok ing'iyo wach makiny, wach makawuono be nyaka ng'i. Jok mondiki dhi yudo ka there is tax brand ma koro kel manyien. Idhi yudo ka jogo ni magine, idhi yudo ka en matek. Koro an gima nyalo nyiso nyikwa Ramogi ni that now the new tax kako kete gi pesa ma ni iseketo kaka ni payslip mari, there is a problem. You must ilongo nam ikaza mshipi nikech nengo mag gik moko to ok dhi bedo mayot na short run, but king'iyo ni in a long run to wan gi geno ni nafu moro nyalo yudore nikech kata gin model margi ni iyudo ka sirikal mar Kenya Kwanza nowacho ni gidwa duoko chien issues mag kwayo pesa. Iyudo ka the last sirikal no kwayo bilion 400. Erokamano ahinya, wagoni mos kaluwore koda chiedh nada. Erokamano ahinya. Ang'e ni samoro nitiere jok magocho ni CPA Evans Ogutu, jok magocho ni go anno ka gikelonwa chiedh nade. Asharon nago nyiso gi ni ane yamo to giweya thuolo. Iyudo ni sirikal masani ging'iyo ni weche mag hola giduoko fuok mar budget, manyiso ni the last government no boro 840 billion, sani gin gida boro 718 billion, to gidwa ni most of borrowing ni gidwa kete domestic borrowing, manyiso ni ging'iyo ni nitiere fiscal space ma gidwa miyo dhano in a mid term. Koro budget masani ober, tax principle ma gitiyogo ber, lakini na short run to en gima koro nyaka buogo ng'at mane ok ong'iyo, manyiso ni normals magi koro nyaka change mana adieri manitie madhi affect jowa masani. Koro in a short run watemo jiwo ogandawa ni en gima idhi romo go. Koro kiseng'e ni idhi romo godo, koro maybe kane budget mar gimoro en 30,000
to koro nyaka riad jas te matin obed 20,000 nikech odhi factors madibed. Erokamano ahinya Ivan Soguto. We wawe thuolo matin ing'is jok magocho gi ne intiere yamo giwe gocho ni kiloso gikelo nwa ng'ikruok ahinya e chenro ka bendi puonjo jopiny. Jok magocho ne Evans asayo we uru gocho ne sani. Gocho ne uru mana bang' thuolo manok. Bang' thuolo manok donge. Aya koro kakile twak Kenneth Okwaro nikech aneno ka moko kuom ote mabende donjo mar mondo mi wagolo dok e it japiny makara. Nyanya kaluwore kod chik mar omenda makama. Nikech aneno ka moko kuom ote mabende donjo japiny penjo ni chik mar omenda makama ibro bede kitiyo godo tama mano mar thuolo mar higni 4 mabiro mabende koro donga mano mar jatend piny kich thuolo mar president dongo ngeni ga inga higni 5 korso en mana mar hiko omenda mar higa mar 2023 24 mano kaluwore kod usuru mabende juogi koro kaka itimo kaka loso chik mar omenda ma sirikal tiyogo en gima itimo higa ka higa tenene Finance Act mano rima igani in fact ondike kanyo ni Finance Act of 2023 tenene en chik ma wadhi tiyo go mana igani koro higa manyien kendo ntiere process mose kata chakre sani mar budget ma higa manyien koro mae chik ma buru mana tiyo go nyaka tarik kendo tarik 30 dwe mar 6 mar higa manyien bang' mano kendo chako biro bet gi chik manyien luwore gi kaka sirikal neno kaka gidwaro tiyo higa manyien to gi kaka jopiny bende omiyo gi pachgi though nitiere gimiluongo ni medium term expenditure framework ma sirikal goyo budget mar higni 4 higni 5 koro budget maboro no ema giywayo piny to koro timo go budget ma higa ka higa koro mano to nosetim en document mantiere ma parliament nosekalo ma seche moko miyo gi paro ma kaka itimo godo budget ma higa ka higa koro duoko mar penjo no en ni chik ma watiyo go machakore ka kinyni en mana mar higa ni kendo higa manyien chak biro wabiro loso manyien ne nitiere penjo moro mar bech mauta ni kose mede atamalo para ochel ni to koro ka jo epro mede gi siling apar kana ne wacho ni mere to mane gikone to ne wawacho ni mauta ama modhi ma otiyo go giwuok e chirni ma pinje maoko ma nitiere gik ma kaluwore kaka chirni go dhi kaka bei biro koro seche moko kaka ndalo corona chan neno ka gik moko mane ya e pinje maoko go ne tek mondo gichop ka koro bet gik moko no medore kata seche mane nitiere ginene tulo Ukraine gi Russia to no aneno ka bet gik moko kaka gik mitedo go chapat kata modhi gi no dhi malo koro bech moto amomiyo EPRA lokega tarik 14 kata tarik 14 nikech ging'iyo ni e dwe no ang'o gine motimore e chirni ma pinje maoko go mamiyo bei ma ikelo go mauta Mombasa biro mar chalo nade nikech be ok nyal kelo mauta gi siling 100 to in gibiro uso ni gi siling 80 tiende ni kaka bei lokore e chirni ma pinje maoko go dwe ka dwe to wan be nyaka waloki e Kenya ka koro emomiyo en to nyaka gima biro bet nyaka giko higa en mana ni usuru moket atamalo 16 no but bei mafuta biro go to nyaka biro galokre kaluwore gi kaka chirni ma pinje ma oko chalo aparo ni kanyelero makare koro nyakoro mga jwange ni geno marani iwinjo ni osuru mabende koro nitiere chik mar omenda mano mar higa mar 2024 en madhi nyime e kinde thuolo mar higa achiel nyaka chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 6 nikech par ni budget mar Kenya Kwanza ok wachako odiochieng' makiny mano watiyo godo ni nen mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta makoro hiko omenda mare rumo odiochieng' makawuono bende paro ni kapok file tax bed ni file 0 kata in gi P9 form
kawuone odiochieng' mogik file tax magi mar mondo mi kik juogi fai koro en gimana geno mara ni biro bedo ka ikawo okang' mana kama kam nikech dakika en mana 5 kende mar filing tax ok apaka nyalo kawo thuolo malach mar mondo mi kik chiwni fai kapok asomo kata mana ote mantiere aduok kuom CPA Evans Ogutu jopiny nitiere kod penjo mathoth kaendi kosa asom ote mago mag jopiny nikech aneno ka seche bende ringo Rosie nyalo mana keto na ote ma bende jopiny osebedo ka oro mar mondo mi wasom kosesomo mar mondo mi awinj pachu koko mano abi kuom CPA Evans kapod loso ote makamago mar mondo mi wayud gi e yamo jopiny osepenjo ote mage ma bende nyalo medo ahinya nyaka luwore kod osuru ma bende igeno mar mondo mi ojuog jopiny chakre dwe mar 9 dwe mokwongo mar higa mabiro ma samoro japiny manenowa nokwanyise yo makare. Erokamano jowinjowa gima nyaka wang'e kaka jo kajanam ni budget nigi stages 4 mare. Budget nigi formulation manyiso ni kaka ineno kaka Njuguna Ndung'u gini ne nitie chakre tarik 3 dwe mar 8 nyaka tarik 3 dwe mar 4 iyudo ni koro gikelo policies margi duto mondo mi kaka gidwa tiyo gi chenro ma sirikal oketo kata mar Kenya Kwanza oketo kaka budget dwa bedo. And then nitie stage mar 2 ma koro nwakalo ni ma koro niluongo ni budget approval mane koro sekale bunge ikale tarik 3 before 30th of June iyudo ka sani no sekale koro chakre sani mane chakre tarik 1 dwe mar 7 to wadhi kode kamano nyaka tarik 3 dwe mar 6 mane implementation ka e gima koro stage ma koro wadiscuss sani wadiscuss ni budget ni ere kaka odhi konyowa ere migawo ma en go manyalo hinyo japiny ere migawo ma en go manyalo konyo japiny. Iyudo ka sirikal mar Kenya Kwanza gisani tap into the digital space ong'iyo ng'at manyo nigi accounts ne machalo mag Facebook, Twitter kata ng'okidwa uso nitiere tax magiketo kacha alafu mana kaka jawinjo wanosewacho ni digital content nitiere moko momi nafas modok en nafas mabor nikech ochakore mana dwe mar 9 ka alafu the import and export processing zones magiga gikete ushuru koro implementation stage ka ema wanitiere koro wan gi mwanyalo mana jiwo jopiny ni sirikal nitiere tieng' diriyo nitiere sirikal mar mamalo to gi sirikal mar kor gweng' wang'i gi uro duto te nikech ushuru ok en mana mar sirikal mamalo kende ushuru nyaka mag jopiny ka nitiere moko miketo jojuok mag counties kaka gibiro bedo nikech iyudo ka finance bill kata finance act kani largely ni wadiscuss ahinya gi jokajanam ma sirikal mamalo gi ushuru magiketo ushuru ma inyo japiny mwalo kabe ne ok wadiscuss ahinya to county ka county magwa mag pinje luo kaka gin 4 go Migori, Homa Bay, Kisumu kod Siaya bende nitie gimiluongo ni finance act margi ma be japiny be nyaka ne gibede ni public participation onego bed ahinya mondo wang'e ni sirikal mar county mag kor gwenge gito gin ushuru mage mane bedo. Iyudo ka ng'ato nigi loche moro nodhi kawo ogon nyang' kata ng'o iyudo ka ses moko be ni kacha land rates moko be nitie ushuru midhi juog japiko ma piny kagi gimbe gin mana ushuru koro ushuru nyaka wang'e ni implementation stage e sirikende ariyogi e sirikal mamalo gi sirikal maka gin gik ma nyaka timre. Sirikal mamalo target 2.96 trillion. 2.96 trillion in taxes magikungo giketo en 2.57 trillion. 2.57 trillion ni nyaka giyud kuomwa. Koro en mane gimigawo magikawo marach en ka gikawo 2.57 trillion mag taxes mineno kwa sebedo kwalieko kagi en mane recurrent en mana pesa mag chulo musara to gi operations and maintenance iyudo ka gidwa tiyo gi 2.53 trillion. Mane gima rach ahinya budget no nikech king'iyo gima giwacho ni gidwaro olo oko ni magida tiyo gi development ber ahinya ka taxes magichoko kuomwa most of them ye development makonyo oganda. Koro nitie taxes mang'eny kaka nwasewacho ni
the turnover tax no senyisi kacha oa from 1% to from 3%. Digital asset tax senyisi kanyo ni around 3%. Jowa manyocha contribute to the post-medical funds relief. Saniko ushuru or mewa relief more around 15% or 60,000, whichever is less. Koro magi edivuto wase wacho ushuru makonyo. Koro sekta mainya ma ne wanyalo wacho ni kaba jopiny mang'eny en mar gas alternate gas wach ni nyaka mabedo imported liquid petroleum gas kata gas mwatiyo gi jikon tayudo ka ushuru mare ogolo oko. Koro magi duto gi ushuru momedi matiende ni mana kanyalo mana ng'adi matin Evans matiende ni osuru mano mar LPG gas kiduoko nyiso ni nengo gas nyalo bedo ni nyalo gonyore matin koso mane gima ing'eni serikal target ni nengo mar gas odok piny nikech ging'iyo ni kaber to dhano ae tedo gi maka manego nikech ineno ka the last adaptation of climate change mar sirikal ni giwacho ni kuyie to wapidhuru yiende mondo mi the drought mosebedo kwa experience for a very long time ni koro wang'i kaka wama mitigate. Koro emomiyo gikelo paro mar tiyo gi gas. Koro gas gitemo golo tax to kata jok ma import the manufacturing component mag gas go be gitemo golo ushuru. Koro gidwa temo kae that sector ni ji mang'eny kata oganda mang'eny kata jokanyo mang'eny oyie oti gi gas. Ero kama na inya hilero kanyo makare nyakoro mga juangi sana dasomo ote magi bange haneno ni kagimo watiko tuwak makama watik tuwak makama aparo ni bende Evans ni kelo paro makare ngini kinde mabende chik maro menda koro chako tiyo bende wanchire gi budget mabende itime counties jakora mga juang bende parni kaka japiny intiere kare mar chiwo pachi mano public participation kaluwo record budget mabende ikade counties mopogoro pogoro ngini chakre juma mabiro counties mopogoro pogoro ibro bedo kachako tuwak kotende record budget magege mag counties achak somo ote odonga ke chiwacho ni wabiro mana nyinyogo wada aya ote machielo Bere la Nyango iwacho ni biro chuno wa Sharon Owada omako Kenya mzima ineno ka koro ji ntiere acceptance stage just chako rwako chik mar omenda makama. Francis Sande iwacho ni egini most retail stores otimo egimomiyo samoro apan notemocho ne egimomiyo most retail stores otimo order mang'eny mek mwandu ma opogoro duche makawuono wacho makama bendo dhi losa aparo ni bende ni mule matin Kenneth. Lasha Ibrahim yacho ni koro gidino ne jo apiko mondo owe mahuta gidhi sitima jogi wang'eyo pachgi bende ng'eni nitiere dwaro mar kelo stima mar kelo apiko matiyo kod teko mar stima chakre dwe mar 9 mano mar higani. Vitalis Ochieng iwacho ni osuru donga paro ni en ga gima nitiere wang'iyo godo ok buogwa. Haya ote machielo kendo Alice iwacho ni Sharon penjena ni wadwa dhia kama nyaka higa manyien koso wacho ni Alice mar Migori aparo ni wacho makama ni selero kwaro kabende wacho ni hiko menda mano mar higa mabiro ma wadhi gode kind thuolo mar higa chiel Alice. Chik mar omenda makama usuru mabedi dwa juogi en mar finance year 2023-24 manyiso ni kind thuolo mar higa achiel higa mabiro bende wabro bedo gi finance bill machielo manyien mabende osuru mabende bro juogi bende bro bedo king'eyo kata kidwoko gi chien kata oyo donge achak mana kodi Kenneth ote mabende donjo mana kidi nyalo duoko moko kuomgi kapok awinjo pachu mogik donge. Koro aneno ka ng'eny jowinjo wacho ni gising'iyogo en chik koro wang' watimo gima ne CPO wacho maber ni kaiseyie to in go fuki kata ka e odi nyaka koro ing'eni kanyo chamo msara 200 kata 100 kata 800 kaka ne wawacho cha to nitiere gik madhi duoko osachi no piny makoro nyaka idhi dogi go budget mondo odonji mondo oromre gi makoro yudo nikech serikal nenore ni dhi kawo kaka waneno kwanogi serikal dhi kawo mang'eny ng'eni gigo shuru gi seche moko ji neno ga mana ming'adi cha
ni mana mong'adi no nie mang'eny to ka koro ing'iewo gik moko kaka VAT mokete mauta ni ma ka wang' kinyiewo mkati to kanyo gikawe, kinyiewo maembe to kanyo gikawe, kinyiewo kibrit sirikal dhi kawo pesa mang'eny kuom miloso e dwe, kata in ng'at manie biashara kata in ng'at mondiki. Omiyo nyaka koro idog chien e ot igo budget ka ing'eyo ni bech gik moko dwa dhi malo, to msara michuli be dwa dok piny. Ka in ja biashara to minwang'o odhiambo be dhi dok piny, mondo koro nyaka budget no obed budget ma chalore gi kaka idhi yuto. Koro en mana tweyo kanda, kaka ji wacho ni nyaka watweyo kanda e gima sirikal dwaro ni mondo nyaka watweyo kanda, nyaka walos budget, nyaka koro wati gi omenda makare, kik wati godo tieko kwa chan donge. Aparo no kinde machielo be nyaka warom ga jwang' ber mar mondo mi waluong jolony ahinya molony weche mag ochumi kaka un, mar mondo mi koro wapuonje jopiny ka koro chik mar omenda osekadho kama ng'at kidieny ka kidieny, kata mana kapo nono ni yudo sara chakre siling 5,000 kata bedo batin ne mano, kaka inyalo pango omenda mari ma bende itiyo godo, kik obed gi impulse buying, nyipa kokichano donge. Mane manyalo bende ni nyalo konyo jowa. Kabiro kuomi CPA Evans Ogutu kintiere e county ma Migori, ang'e ni chulo osuru ok rach, nikech ang'e ni piny Kenya ok en piny kende ma bende koro wachulo osuru. En mana ni kochiwo osuru kaka idwa chiwe ne e mwandu mopogore kaka idwa ng'adwa ni, bende ber ni osuru bende tie yo makare. Ang'e ni jopiny nyalo bedo gi to ni kwa golo osuru bende biro bedo ko yudo nengo thieth makare, somo biro bedo ka chal nade, nengo mag mondi biro bedo ka chal nade. Aparo ni mane mbaka ma bende koro nek beni koro wagoyo ka koro wachulo osuru kaka jachak duoge chakre odiochieng' makinyi ibiro ti kode nade, ber mane ma japiny biro bedo ka winjo, wega mane. Aparo ni mane mbaka ma nek beni koro wachako goyo donge. Erokamano ahinya Sharon, ing'eyo adieri mantie mar wache ni kopo ni japiny chulo usuru, onego bed ni ushuru ni konyo japiny. Budget mar county kata sirikal mar kor gwenge opog didek. Opoge ni ok onego iti gi usuch japiny ni more than 35% ni chulo go msara. Koro msara ni tiro go jotich mag sirikal onego bed ni en 35%. Ok onego iti gi malo 35% mar pesa na in terms of operations and maintenance. Basto 30% mar pesa midong gono nego bed ni konyo wa in terms of development, iloso godo infrastructures manyalo konyo jopiny. Koro gisani nyaka budget manyokalo ni to nok waneno ka sirikende wa mag kor gweng' ahinya mag pinje luo notiyo gi pesa ni e yo maber in terms of development. Iyudo ka development after 9 months iyudo ka counties ne report mana ni gini almost 12.1%, 12%, moko dhi nyaka 4%. Manyiso ni pesa kata usuru ci japiny ok ti e yore mag infrastructure makonyowa e yore maber. Mano nogol gi Office of the Control of Budget. Koro watemo jiwo sirikende wa ni kopo ni japiny golo usuru to nego usuru ni uti gi yo maber manyalo kelo infrastructural development kata yore manyalo miyo unyalo keto go rang'iny manyalo kelo development machiwo opportunities ne jowa mag sirikende kata mag kor gweng' yudo tije. Sirikal mamalo be nose keto budget gi pesa mag ushuru mag japiny. Emana temo jiwi ni kaka ne gi programe ne pesa mag idwaro en 3.6 trillion. To 3.6 trillion ni king'eyo ni pesa mag development kende en around 743 billion. Manyiso ni ng'eny pesa mwada choko ni en odhi mana chulo loans kata hola moko ma government nigo, en odhi mana chulo musara mag jotich mag sirikal, en odhi mana riembo geche mag fuel operation and maintenance mag jotich sirikal ma wuotho koni gi koni. Onego bed ni wari engineer kata wari structure the budget ma pesa mang'eny mochok usuru inyalo tigo e yore mag development mae manyalo miyo japiny jingo kata chia mondo mi gimed golo usuru ka ging'e ni usuru ni tie yo makare. To chutho neno ka sirikal mar piny owacho botemo keto migawo e offices ang'wen, apani gina ang'wen kata adek: Office of the Auditor General, Office of the Directorate of Criminal Investigation, Office of the Control of Budget,
magi duto gitemo keto migawo keto pesa mondo mi iluongo ni pesa moko malale ushuru gi be otige ging'i kaka agencies gi nyalo tiyo matek kabisa mar geng'o ula manyalo miyo pesa mar japiny lal. Omiyo sani to wan e budget implementation stage. Gima nyaka watim kaka jopiny en ni nyaka keep the sirikal on check. Kane giwacho ni education sector gimiyo 688 billion. Ka 688 billion ni nobiro, be jopuonj mane wacho ni odhi ndik ka bo ndik gi be giyudo tich. Magi gik manyaka koro watim. Kwang'iyo health sector, kane giwacho ni gibiro yawo new level 3 level 4 hospitals ka ginyalo konyo sirikal mag county, magi botimore. Koso gin mana ushuru ma ji ochoko to kotiyo e yo ma kare. To jongere wacho ga ni charity begins at home. Ka wang'iyo sirikal mamalo, wang'iyo be sirikende mag kor gweng', wa make sure ni ushuru ma japiny ochoko otiyo godo yo maber. Adieri en gima lit kimedo ne ja apiko bech mafuta motiyo godo muchoko usuru go, alafu usuru gi ok odhi otiyo yo maber. Manyiso ni implementation stage ka wateme encourage ni mondo mi pesa yoti e yo maber. Koro wabro ng'iyo kaka saadi wabro ng'iyo ni ka implementation oserumo, wabro ng'iyo sa audit mar the budget ni ne wach singo financial year kata fiscal year kata sirikal ma kaka osipna nosewacho machakore 1st of July rumo 30th of June next year. Gik mane wawacho ni 3.67 trillion gi nondo mag sirikal mar Kenya Kwanza beno gichopo koso ne gin mana wach. Kaka ne wawacho ni kaka sani jo osuru kelo system moro kama ber ni electronic tax information management system. Manyiso ni gitemo loro ola manyalo bedo ni kata ng'ato gine nyalo bedo ni usuru moko lal kuom jochok usuru. Wadang'iyo ni gigi be gitiyo ma japiny oyudo dongruok gi singo mane giwacho. Erokamano ahinya. Aparo ni lero kanyo makare. Bende aneno milumi mabende donjo kotenre kod budget ahinya mabende isomo e counties mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono bende aneno county assembly manod bura e county ma Kisumo bende biro bedo gi romo makende mano mar twak kotenre kod budget mano mag county ahinya ma Kisumo. Ng'eni chenro ma kamano bende biro bedo kadhi nyime kor gwenge mopogore opogore, county assemblies mago mapacho kaendi chakre mano juma mabiro. Wach makamano bende biro bedo kwa luoni achiel kachiel. Bende ber nikech japiny bende kata mana mantiere gwenge kopogore kata mana gi national government bende giyudo wega mano kotenre kod budget ma bende imiyogi kata mana county assembly somo. Nikech en ga usuru michuogo kowuok e national, bende nitiere usuru ma bende ichuogo kowuok e county. Nikech e counties bende wang'eni gintiere gi okenge mopogore opogore mago mag manyo omenda. Kopogore gi own source revenue bende usuru magichoko ka konyo gi yo machalo nada. Keni wach matin kendo ingine wawacho ni budget mon ondiki e sirikal mamalo ni dhi deyo ji. To budget ma iloso e sirikal mag gwenge go be nyalo medo deyo ji ka ok wang'iyo maber. Nikech ingine ka in boma ma Kisumu to iuso omena chiro Meru. To med osuru ming'adi piny kanyindo. To kendo gimedo mana medo bei mar omena no. Nikech mauso omena no ka county be dwaro pesa mar kuome. To mano gin te gibiro mana medo bei chama ng'at mabiro nyiewo omena no koro beche omena dhi ne malo. For services mang'eny mantiere county go. Levy kata mana tax ma osuru magibiro dwaro e budget magidhi somo ne piny kanyo. Nitiere kaka pod aneno ni pod gidhi medo finyo japiny. Koro gima winjo ka CPA wadwa nowacho maber ni osendik budget. Koro gima nyaka koro watim kaka jopiny en ng'iyo ni gitiyo gi pesa no e yo machalo nade. Nikech ka ok gitiyo gi pesa no e yo mano wach ni onego gitigo to sida ma wan go dhi medore. Nikech kano wach ni pesa ma kama gero go ndara mawuok kachok to dhi kure. To koger ndara no tiende ne ja apiko madwa tero ng'ato kuno dhi chandore kor yo. Dhi tiyo gi mafuta mang'eny
mabecho osemedo osedhi malo. Koro nyaka mana kaka ne watimo public participation sama indiko budget nyaka koro sama wa implement budget nyaka wang'i ni tich matiyore e gwenge wago be itimore kaka ne sirikal owacho, ma nitiere MCA, nitiere jaod bura, nitiere jo media kaka un, ma ka gik moko ok dhi maber kaka nondike e budget, japiny nigi ratiro mar wacho. Aparo ni kanyo ni kare nyakor mga joma biro bedo kasomote gi kinde thuolo matin e okang' mogik. Koko mano ka nitiere kuomi CPA Evans Ogutu kintiere county ma Migori, adwaro mar mondo mwatiek chenro makamani kichane no ka dakika bendo oseyuoro 24 tok saa 2 mar okinyi. Wachni mogik kotenre kod thor wach ma bende nwantiere godo kotenre kod paro mar chik ma bende chako odiochieng' makiny. Di wach nang'o samoro ma bende wiwano wil mokwa nyiso japiny mondo bed gi ng'eyo. Erokamano ahinya. An gima nyalo temo wacho kaka wach na mogik en ni ne ma is one of the budget mane watimo ne a lot of public participation kane wang'iyo weche mag finance bill gi finance act. Ok en wach mawendo kuom ushuru mane dhi med kuom mafuta, kuom ushuru mane dhi ket kuom housing levy, kuom ushuru mane dhi tamgo importers mag rech, kuom ushuru mane dhi dok chien e weche mag ot, kuom ushuru mane idhi e digital space, kuom ushuru mane transfer katilo aparo ni nitiere moko joneno mago moseko. Koro gima temo wacho mogik ni kwara mogi, let us sani wang'i kaka budget wadhi tiyo to wabed on check. Ka nitie wach moro moko lungana gi budget kaka nosewacho, mano to nyalo Mosainya CPA Evans Ogutu en mana japiny bende odoko jok mok winjo wach giwe gocho ni tieka mondo piny ok oweya tieko, lakini koro wacho ni waketuru sirikende gi on check mana ka wang'iyo kaka issues mag budget implementation nitie, wang'iura ahinya ka nitiere gik moko maber nyalo come with it kendo wang'iyo kaka otiyo maber. Erokamano Sharon, thank you very much. Erokamano ahinya CPA Evans Ogutu. Wagoni mos kaluwore kod ng'ikruok ma bende yude bende iwacho ni kilomita ka wuok gi Migori nyaka Nairobi bende lach, bende oganda bende samoro nega gi gindi kende no ng'atie yamo timore Evans bende nowacho ni okony oro negi posta. Koro Evans kiwinja next time ka waluonge chenro kwa golo posta tiyor negi chon inyisgi ni kik gigochni ahinya nyaka intiere yor Zoom donge. Koko mano wageno no biro bedo kwa UDS studio kinde thuolo mabiro. Erokamano ahinya. Mano na CPA Evans Ogutu nyakwaro mga jwang na tudre kod chien. Erokamano ahinya. Mano na CPA Evans Ogutu na tudre kod achiel kachiel kowuok e county mano ma Migori. Kendo thokwaro kwatieko twak makama samoro wach manego ni nyiso japiny samoro ma bende no kapiny no kido thuolo mano mar nyiso japiny kotende kod nono chik mar omenda gi wach ni mogik kwatieko. An wach madawach kuro en mana ni tuwe mano kanda kech kuro higani wasekalo chik ma dhi duoko piny osara kata miyudo kuom biashara mitimo. Kuro nyaka ibed kaka ka familia tigo budget malingana gi osachi kata malingana gi mapato mibro yudo e biashara ni mondo kiki yudri e shida mar hola mang'eny nikech koro ok adjust gimoluongo ni expenditure kata kakitiyo kod pesa e ot nikech higa mabiro ni gik moko dhi bet koridre matin. To gimoro kendo ma anyalo wacho ni wang'i ane ni gik ma sirikal owacho ni gidhi timo gi pesa mag rido ne wa goni ni be otimore kaka giwacho no. Kaka especially wach mar housing levy ni ema dak kwae ji ni during higa ni wapenja na sirikal pile ka pile di ng'eny ni osechopo kanye, wasechoko adi,
udi adi moseger yawuoyi or nyithindo adi mosenwang'o tich e yor wacha wasing lewni nikech en wach matek mane sirikal okaso godo ji to ber ka wafuatilia mondo wane ka wachno timore. To gi sirikal mag gwenge be kata ka in Migori kata in Siaya kata in Homa Bay kata in Kisumu ng'e ane ni matin ma sirikal ooro bilion 12 moore kaunti ni betiyo be choponi e county be choponi e constituency kata e ward to be otimo tich mondo ne tim nikech chulo osuru. Erokamano ahinya. Himbe na guni erokamano kuom thuolo mar biro twak kendo puonjo jopiny okinyi makawuono. Kenneth Okwaro waguni erokamano ahinya. Nyakoro mga joma magi mabende nantiere godo Kenneth Okwaro studio marwe county ma Nairobi kanyakla kod CPA Evans Ogutu mabende nwatudre godo achiel kachiel kokalo e yor mbui ko kentiere e county mano ma Migori. Kokamano dakika en 30 tok sari marokinyi yenwa mar mondo miwatik chenro gi kanyo mano twak e chenro mano maropiny en geno mara niko kadho e chenro mar odiochieng' makawuono iyudo puonj kotenre kod chik mar omenda mabende chakre odiochieng' makinychien tarik 1 dwe mar 7 osuru mabende ibro bede ka ijuogi mana kaka wawacho pile iredo mano kanda iloso mana budget motegno en mana geno marwa ne kinde thuolo mabiro weche biro bedo ka gonyore don kamano kokamano gi sani ang'eni odiochieng' kodiochieng' chieng' tich abich jabedo gi chuny banjo sani koro en thuolo makara nikech koro kwatieko chieng' tich abich kawuono bende en members day akini members day no to tiende ga nang'o kata kamano kawuono en odiochieng' makoro kwatieko juma watieko dwe mar 6 bed kwatieke bende e yo makare. Nitiere jawer moro mong'ere kaka Elvis Kadori achiel kuom thumbe mabende wero en achiel kuom thumbe mabende biro bedo kamiyi geno odiochieng' makawuono. Owero thum moro ni chieng' moro ne wadag maber to odiochieng' makawuono wantiere gi Solomon Atito kata kiero Kafaya mano jafwambo wadwa mano mar nyakalondo mar Ramogi Radio mabende biro bedo kata yo chenro mano mar ng'e jothumbe wa koro wakako yo matin wagonyre odiochieng' makawuono en chieng' tich abich donge warad kendo e chenro mar mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ng'ao.